nang'otad. Apani Cleophas, apart from Baba Wacho kata push for the four main gik modern Serkalo Winji, Baba is an opposition leader. Koro gik moko kaka shakaona, this is an issue and gimoro mar national concern. Mo kwanyal wacha ni Baba negolingi nikech koro ni even the procedure midwa tigo mondo onge adiera ni the president is forming a commission as who. Mano Baba kunyal linga as an opposition leader nyako give or chief direction. Koro kano dagi watch no an mano watch mana yego nikech nyako nyis president ni at the end of the day jo for Shakahola jo mangeny magin oganda mag Kenya to in kaka president kapo ni gini idwa ni mondo ngiye yo maler, you are not supposed to be involved in information marangono. The committee kata commission mangi wachni mama was a correct thing. Koro among the four things Baba push for iwacho ni masani machache mambo ni mengi. Onge chieng'oro mabolongo mandamano kendo moro ni wacho moro ayuak go wach mogo moro ayago wach saba moro yago nyaka gigo watima kumora chiel mondo kimyo wa justice, all these things are attached to wange ni kaka Uganda wachiko kanye. Koro ano kanerach ma kababa advocate for the four main things more not emre nikecho kwanya longo maandamano separate ni maandamano Monday wa high cost of living maandamano Tuesday wadhi akenwa yoga ngono koro wasenge ni kaka joma duaro akigi kata joma dhie maandamano daro na ngono koro gik moko ngwana go the word anything that is coming up, that is the role of opposition, is supposed to keep the government in check. Manenge Baba not monyoro koro an ka watch maandamano ni awacho ni ne waneno kane Baba dogo the homecoming manobiro ko the kibra no biro very peacefully. Macha jo youth watch ni street bash. Baba no ni wotha Baba jinyero ganyera ji shangilia tu. It was so peaceful. Demonstrations mawanero ga magazine mio gin peaceful. Joma kelo ga tulo kata kelo kethruok mar